Duto nyalore. We wawinj ane ir Janet ka entiere kaunti ma Homa Bay. Janet, iwinjo kanyo sigana ma bende Maureen chwalo no okinyi ma kawuono. Wacho ni en e kinde ma bende ne opek kata e kinde mane entiere kod ich. Nokia ni po nono oting'o nyathi manyalo bedo kod tuono mar spina bifida kaachiel kod hydrocephalus. E kinde ma miyo pek, bende ma en tuo ma inyalo yang e kinde ma miyo pek, to koyange ka miyo pek, bende nitiere kaka inyalo res mar mondo mi e kinde ma onyuol to nyathi kik bed kod tuo ma kamano, kose koro nyaka oritre arita bosenyuol eka koro inyalo timne nyathi chenro mag thieth? Janet. Erokamano Joyce kuom penjo maberno. Mana kaka Onjo Maureen osewacho, ng'enyne jonyuol iyudo ka ng'ato ng'eyo mana ni nyathine nigi shida mar spina bifida bang' kosenyuole. To kata kamano mondo ng'ato onyuol nyathi ma mangima, onego bed ni ng'ato chako ritore kapok omako ich. Nikech kinyalo paro ka awacho nyime kanyo niya, ni e ndalo mokwongo, chakre odiochieng' mokwongo nyaka tarik 28, eka lumbru gi obwongo gin gik miloso. Omiyo nyise ni kopo ni nitie gimoro amora minyalo tim, nyaka time ka ndalogo pok oromo. Koro gima timre, mine mosenyuolo nyithindo man gi spina bifida kata ng'ato man gi anyuonde moro amora mosebedo gi nyathi gi spina bifida, kata miyo moro amora man e higni mar nyuol, ber mondo wati gi yath miluongo ni folic acid. En vitamin mwanyalo yude gik mang'eny, to muonj bende inyalo yude kuom yath. Achiel kuom gik mwanyalo yude gin alote alote gi, gin gik maber, moko kaka maembe, machungwa, maembe, broccoli, liver, yani chuny inyalo yude. Omiyo en gima inyalo geng' mana kapok miyo omako ich. To bang' ka miyo osemako ich ma dwe achiel okadho, ng'enyne onge gima inyalo tim. Omiyo ajiwo mana mine ma nigi mpango mar yudo nyathi mondo gi make sure ni gitiyo gi chiemo maber ma en rich in folic acid, or kata ginyalo muonyo tembe mar yedhe mar folic acid mondo ogeng'negi mondo kik giyud nyathi man gi spina bifida. Erokamano. Matiende ni po nono to ang'o makele hie hie? Koso muonyo yedhego, koso nyalo bedo ni nikech jomoko nyalo bedo ka paro ni koso en gino ma mana kaka iwinjo ka Maureen onyisowa kae ni en e kinde mane osenyuola jaode kata wuon pare nonyise ni wan korwa pok wanyuolo nyathi mantiere kod condition ma kama. Onyalo bedo gino ma en hereditary kose ang'o makele hie hie? Maureen. Janet. Nyinge ugwenya matin mos ahinya. Onge wach, erokamano. Omiyo gima anyalo wacho ni ng'ato ang'ata, miyo moro amora nyalo nyuolo nyathi man gi spina bifida. Nikech king'iyo kata mana nonro, nitie mine mosenyuolo nyithindo, kata mana nyithindo 6, nyithinde duto te ngima, nitie nyathi achiel e kindgi wuok ka gin gi shida. Omiyo mokwongo anyalo wacho ni miyo moro amora nyalo yudo nyathi man gi spina bifida. To kendo nitie families moko minyalo yudo ni nitie, kopo ni nitie ng'ato mane oseyudo spina bifida e ndalo mosekadho, bende nyalo yudo nyathi mar spina bifida. Kendo mana alwora mar bende kuonde mwadak, inyalo yudo ni ng'ato dak kamoro ma en maybe but factory moro ma waste ma o inhale bende nyalo influence the outcome mondo modhi moyud nyathi man gi spina bifida. Seche moko kata mana chiemo bende mwachamo, ing'e ni seche moko piny tek, iyudo ni gima ng'ato chamo ok en nutri, ok en, ok en gi nutrients especially mar folic acid. Koro mano bende nyalo miyo ng'ato mondo onyuol nyathi man gi shida mar spina bifida. To gima duong' anyalo wacho ni gima ber en ni mondo wageng' geng' ma emomiyo wa encourage mine man gi age mar yudo nyithindo mondo gi consider mar muonyo folic acid kata chamo chiemo ma en rich in folic acid. Ma apana aselose wigi gik machalo alote alote gi green to gi fruits bende ber mondo geng' tuo mar folic, mondo geng' tuo mar spina bifida. Erokamano. Erokamano ahinya. Maureen, kaduogo korka kori, e wantiere kama koro ne